wuok Seme kaunti ma Kisumu biro yudo bere yot mar yudo yor yuto margi ka girito bende alwora kutenore kod dag kothe ma kawuono yawa yanga pap Kadundo. Chenro no manosir kod kalro gi ten kaunti ma Kisumu gi migepe mamoko geto mabiro chiwo yot e wido kothe manyachon mar konyo e bero pur e pacho ka maonge ketho alwora e yo moro amora. Millicent Adhiambo miyowa ler. Dag kothe manyachon motis ni pap Kadongo Integrated Community Seed Bank mani oyawa yanga kawuono en mar abich pachoka ma igeno ni dhi medo yaro dongruok gi tudruok mar siro jopur matindo e kor gwenge kaka ginyalo timo pur e yo makare. Kuom mano, jopur mawuok Seme koro nyiso geno margi kotenore kod yepo mar seed bank no magiwacho ni dhi loko ngimagi rarieya e yore mopogore. Bedo ni wan gi community seed banks kata kano kothe gi seed banks konyowa mondo wayud kothe gi e seche ma wadwaro kata kionge pesa tionge gi wasiwasi mang'eny ni adhi timo nade, nikech wang'e maber ni ka in gi kodhi in gi chiemo to ngimani makiny in go gadieri ni biro bedo makare. En gima duong' madhi konyo joseme. Bende giyango ni chenro no osechako miyo gi riekni e wi kaka ginyalo rito kothe manyachon kik lal mero mondo weche pur obed mopuch maonge ketho alwora. Timo mondo wapuonjgi ka ginyalo tiyo gi yore mag riembo kutegi e gik ma ginyalo yudo ka gitiyo ga pilo, buru mar kendo, kaachiel kata gi fertilizers. Mana gik ma wan go moko chuno nyaka ti gi pesa mang'eny eka mondo itimre nade mondo ilosgi. We are going to learn. We are going to teach community on various production activities as a way of contributing to environmental conservation. Jolony e weche pur okoni kothe manyachon kata indigenous crops e siro mar pur makare kendo konyo nyayo chiemo omiyo tiyo gi sayans e yor lony manyasani e rito kothego bero keyo kendo miyo jopur riekni mag puro. So our role as Caro is actually to train farmers on how they can select, identify the quality materials, and also train other farmers. So our mandate is to conserve these jump racings. So the idea is that the farm will not produce only a handful of crops, but it will produce a diversity of crop, and each of one is connected to value chains, and they needs to contribute to the production and the productivity and the livelihood of the farm. Jokanyo mar chenro ni bende ne ochuoko gi ogirimiti mabiro neno ni gimakore kanyakla e dhiro nyime pur mabiro konyo e kedo gi midhiero malokruok futo mar kor lwasi medo kelo e alwora. Agenda and portfolio includes climate change and the environment. And we talked, for example, about the impact of mining on degrading landscapes and how we can make sure we bring our science to the county in terms of supporting the county to bring back healthy soils. Ogirimiti makama geto neno ni jopur mayo gana 100 oyudo konyruok kokalo kuom kothe makamago manyachon ka imedo negi ndhadho mar neno ni lokruok e futo mar kor lwasi okoro joyore pur kod keyo. Ilo chiemo mane wachamo chon kande matinde lal nyithindo masani ok ong'eyo gi. Wan kaka county government kod these organizations ma asewachogo wan wabomako lwetgi mondo gibi kae gipuonjore gipidh seeds mabeyo mabokonyogi. Ne jopur maseme pap Kadongo Integrated Community Seed Bank makoro oyawno ok en mana kar keno to en geno mar biro yudo keyo mabup tiyo gi omenda manok e pur rito alwora kod timo pur manigi nengo makare e yo mochwere. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, pap Kadongo e Seme, Kisumu County.